duol makedo kod kuong gi yedhe mamero ji maricho NACADA ondhiyo jausi yedhe machiko kopuodho tok juke kod nyasore manengone romo $4 million e gweng' ma Ahero e kaunti ma Kisumu. Okinda nigi ler mathoth. En apedha mar kedo kod kuongi yedhe mamoko mamero ji mitimo kod duol makedo gi yedhe mamero ji NACADA e riwruok kod duol mamoko mag sirikal. Apisas go kawuono go tach e alwora mar kaunti ma Kisumu kama ne gindhiyo e nyasore manengone romo $4 million. We were able to recover bang worth approximately almost $4 million, and this was recovered from one notorious trafficker who was arrested. And this somebody who has been arrested almost 3 times in less than a year. They are out on bond, and it seems they are still continuing with this business. Noromoyi ulero ni Achieng manyinge na Achieng nyocha eko wethuolo gi rambun matin ne juma achiel mokalo toka nondhiye kod NACADA kinde chenro ma jukwaa la usalama e kama nomake kod nyasore manengone romo $1 million. So the suspect by the name Achieng is in police custody, waiting processing and element court. I also want to say that the previous day, that was on Tuesday, police officers who were acting on a tip-off managed to flag down a car, a vehicle, which is at the Achieng, registration number Ksh10M. Karo kod chik majaten piny nogolo e chak higani, Apisas golero ni mwandu magairini biro usi kendo mena nochiwne sirikal. The vehicles have been detained, will be processed, and they will be forfeited to the state. Because they are involved in a road crime, and as per the directive of the president, they will be forfeited. Komachela Apisas go mag NACADA beneno mojo karuso yedhe mamero ji machiegni rangach mar skund nyiri ma Ahero kendo mako yedhe miuse alworano. We were able to again confiscate cannabis in the form of tariffs, but the suspect is on the run, and this is part of the renewed fight against drug abuse in the country, as was proclaimed by the president in his New Year's address. And the authority takes this opportunity to warn members of the public to be aware of their surroundings. Apisas go singo madhi nyime kod apedha makamano ka jopiny jiwo mondo chiw maling'ling' manyalo miyo jousi yedhe go indhiyo. Okinda, Ramogi TV.